Odhiambo machielo manyaber nyako Ramogi sama waromo mondo mi wakelni weche manyien makagi kachako wuok e Ramogi TV. En odiechieng' mano ma bende IEBC owito oko listi mar duond buche mag siasa mane gichwalo ne IEBC mar jogo mane gidwa walo e kombe mopogore opogore. Bende wan gi weche motudore gi weche mag siasa kuonde ma campaign mag Azimio kaachiel gi Kenya Kwanza nodhiye kaachiel gi mamoko mag tuke. Nyako Ramogi an gi geno ni riyo maber machiegni to mokwongo wachako gi thuond weche. Duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC okwedo listi mag duond buche 79 manochwalo negi nyinge jok magiwalo. Doho ochungo medo pogolo e mbalariany ma Kenyatta. Kweth mochung' ne kampen mar William Ruto okwedo moko kuom nonro mag paro migolo ka giwacho ni gin mago mochuogi. Machiegni nyako Ramogi. Doho mar aluora kod lo ma Milimani ogolo chik machungo chiwo obok mag lo mar mbalariany ma Kenya e chenro mag medo pogo lopego eko. Migawo malo kendo chiwo obok mag lo manyien gi kamishna mar lo e pachoka. Riwruok mar okinde e pachoka ne ochwalo bura e nyime machungo piny owacho pogo lobno kendo chiwe ne ji mopogore opogore kamoting'o duol mochung' ne thieth e piny mangima World Health Organization. Jang'ad buche Oscar Angote bende noketo tenge e yor kojolo chike manochiw kod ogai mar jotend piny owacho Joseph Kinywa mane dwaro noboko ma ichiwe teko kowuok kuom mbalarianyno mamiyo apisa mag lo thuolo mar timo chenro mag lobno. Kinywa ne dwaro ni mondo mi oket andike winjruok machiwo thuolo mar pogo lo nyadibich mano mochungi. Do oyango burano kaka manigi pek ma ibiro winjo tarik 27 mar dweni. Ji auchiel owito ngimagi kama moko 8 yudo hinyruok makonegi kocha e masira mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e apaya ma Thika kochomo Garissa. Masira ma kamano nokwako nyamburko mating'o jowuoth kaachiel gi nyamburko ma ji giwegi ma bende notimore olalo mong'ere kaka kwa majini. Ji 8 manoyudo hinyruok makonegi kocha ne oring godo e osiptal ma Matu level 4 ka gintiere kod wang' mopogore opogore. Masira ma kamano nokel gi muoch mar gas mar tedo mane nitiere achiel kuom nyamburkogo. Ile ni accident imefanyika hapa na vile gari imegonga ika-overturn na ikawaka moto. Sasa wale watu walikuwa wanajaribu kutoka, ikashindikana kutoka, wamechomekea hapo. Unaona watu wakitoka wanachomekea. Na kitu ya kushangaza zaidi ni kwamba Machakos County hapa kwetu Yata Matu iko hapa. Hatuna fire brigade. Sisi wenyewe tunachukua mchanga kuzima moto. Tunachukua maji kuzima moto ambao sisi inatu overwhelm. Tumekuwa tukilalamika juu ya hii daraja ambayo inajengwa hapa chini. Imejengwa kwa muda mrefu sana. In fact imekuwa concern ya watu wa hapa. Sababu hata in fact tulikuwa tuko na mambo ya hii daraja. Lakini kwa hivyo kwa bahati mbaya saa hii tu kabla hata hatujakuja kushughulikia hii mambo tukaona accident imefanyika na watu wamechomekea hapa ndani ya gari. Huyo contractor atolewa kwa hii barabara, tuletewa mwingine atumalizie barabara. Sio ati kila mahali tunangojea tunapatana na accident, watu wetu wanakufa. Hii kazi ilianza kitambo. Na ingekuwa kama watu wenye wanaona mbele, tungekuwa saa hii tuko na barabara yenye imekuwa sawa na tungekuwa mbele. Duol matayo yiero pacho ka IEBC owito oko listi 79 manochiw kod duond buche mag siasa mag jogo mibiro wal tok yiero mar dwe mar 8 kaluwore ni ok gichopo chike matayo welo makamago. Kanoloso e kinde manoloro tiegruok mar ndalo 6 ma jotij IEBC, jakom mar IEBC Wafula Chebukati nowacho ni kuom listi mag duond buche 79 onge kata achiel mochopo kare chike mago ma jogo onego beni iwalo. Moko kuom gigo momiyo listi moko kopuodhi gin koso chopo kare dwaro mar kwan mar kit chwech kata agenda rule kod ni duond buche mamoko owalo wedegi e kombego. Tend duond buche koro nitiere kod nyaka tarik 22 mar dwe ni mondo mi ochiw listi machielo, to ka ok kamano to gibiro koso thuolo mag welo.
guided by the provisions of Section 34, 6A of the Elections Act and Regulation 55 of the General Elections Regulations 2012, the Commission reviewed the submitted lists to ensure compliance. The political parties are required, as guided by law, to review the lists within 7 days from today and submit the said lists to the Commission on or before the 22nd July 2022. So there are various reasons, and they are peculiar to each political party, including also cases where you have candidates who are participating in this year's election also appearing on the lists. Now, the law does not allow candidates who are running to also appear on those party lists. Weche mamoko en ni moko kuom jodolo osiro jalar kom ten piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ka giwacho ni Raila osekonyo kanisa kuom thuolo malach ka bende gikwedo tend Ruto kaka mano mapok okonyo kanisa e yo moro amora. Jodolo go kano telnegi kod jakom mar House of Clergy Association Bishop Dr. Elizabeth Thuya nodwoko ne Raila erokamano kuom konyo ute mag lamo mondo mi odhi nyime gi yaro bedegi bang' chik manogol higa mar 2014 manochungo yawo kanisa e pacho ka. Thuya bende okwedo jogo mawacho ni Raila Odinga ok en jakristo, kowacho ni kanisa mar Raila en mano mar Anglican, kojiwo kanise duto mondo bi olut ombulu ne Raila Odinga e yiero mabiro. This initiative was a driven agenda by Baba the Fifth, Raila Amolo Odinga, in close consultation with the clergy across the divide. Raila Amolo Odinga, our designated president, once elected, will advocate about pension funds of the clergy. Please, Kenyans, don't buy propaganda from Mr. Sugoi Man, who have been using church to take advantage of them to vote for him because he carries the Bible. To kapo dwani weche mag ute mag lamo en ni jotend kanisa e gwenge ma Uriri kod Awendo e bwo riwruok margi mar Pastors Accord Fellowship koro chako chenro mar lando kwe motelo ne yiero maduong' mar higani. Jotend kanisa no ero odiechieng' ma kawuono notero injili mar kwe e gwenge mopogore opogore e sub counties ma Awendo ka ote gi maduong' ne ni oganda ogo siasa mar kwe. Giwacho ni gombo margi en ni josiasa mondo ogo siasa mariwo wi oganda ka giwacho ni siasa ok onego kel pogruok e kind oganda. Maeri nosir kod Ruth Anyango manowacho ni kaka joma mine ok de giher mondo mi gine ka siasa mar koko timore e yiero maduong' ma higani. Ji ok nyal modhore, iyudo ka ji dhao ng'ato kod ng'ato, ng'ato laro ng'amachielo, ng'ato laro ng'amachielo, gige ji mag business bende ketho. Koro wada mondo mi romo ne walam kendo mondo mawuok kod jowa mondo mi gik makama kik chak timre kendo samwa chomo yiero maduong' ne. Mine e jonyuol, to mine bende ma weche duto romo kuomgi. Omiyo mine nyoni gi ywak, to kaka sani nyaka nyo wachak lamo waneno ka wan kod kwe. Waneno ka Nyasaye odoko jaka korwa, wawuoyo gi nyithindwa, wawuoyo gi youth, wawuoyo gi ji, nikech ng'ama miyo gima wacho gino nigi teko. Kanisni duto manie ward na ma South Aquarius ga one pastor accord ka giseriwore to gilemo ne challenges ma waneno e wardwa. Yiero en gima biro to dhi, ok onego kel mirima ma igogo kata ng'ato kata ichwanyri gi ng'ato, nikech bang' yiero ji duto te pod dak e wardni. Oganda mawuok e dhod Karungu sub county Manyatike dwaro mondo mi piny owacho omigi sub county gi ka giwacho ni kama log tich ma sub county Manyatike nitiere ma en Makalda bor kodgi kendo giyudo pek chope. Jodago wacho ni kaluwore kod lach ma sub county Manyatike ber ka okelnegi chenro mag piny owacho machiegni kodgi. Ne gimedo ni wuoth mabor no miyo jomoko chunygi tho ne yudo boke kaka opande ma bende ochuno. Giwacho ni gin kod gigo duto ma chik dwaro mondo mi giyud sub county ka gidwaro mondo mi dwaro margi ochwal mbele. Dori Vakuja, no vote. Dori Vakuja, no vote. Sama kore miwa sub county to wayudo ka koro sub county ok omiwa, wawach ni pod wadong' Nyatike. Koro wan gi ywak ni Nyatike olowa gi bor, wasewuotho higni 36. Nyocha wakwayo sirkal koyie sub county manonego gimiwa, ne gimiyo jogot Kachola gi Jomeuru.
Koro wan kaka Karungu wayuak ne sirkal ni mondo omiwa sub county marwa kaka Karungu. Ok wachako wariwre gi jomoko. Waseol gi wuoth manyatike olowa. Nikech sani garama bende kata mar transport oseidho. Koro wadwaro ni kaber jomiuru osenwang'o headquarter mar sub county gi. Wan bende wadwaro ni mondo miwa sub county Karungu sub county. Wan gi gik moko te. Wan gi ODC, wan gi sikunde, wan gi nam, wan gi pi ma permanent, ma natural, wan gi chirni madongo. Koro kar poge ariyo poge didek mondo Karungu oyudo kuma gin bende gibedo machiegni gi headquarters kendo gibedo gi sub county ma ginyalo goye mbaka gi maonge larruok e kinde gi gowete gi kata nyimine gi mora mora. Koro wago kodgi mbaka kendo wawacho ni wachno wadhi tero mbele. Nyocha kata juma ma okadho cha the fifth president Raila Amolo Odinga nyocha obiro ka kendo nosingo ni dhi pog nyadidek. Ne giluonga abe na luongo gi mondo wapor wachno wane kaka wachore mbele mondo kik obed mana lek, kik obed mana mbaka, to bed tim mabro timore. Maloyo mon liete 400 mawuok e kachon bura malego Usonga oloso riwruok maduong' mabiro konyo kedo ne ratiro margi kane giloso e yiero manyo bagi e boma ma Siaya mar yiero jotendgi. Mon lietego kotelnegi kod Odita Rebecca Alwodo nyong'ur mokalo wi kaka irocho ratiro margi to moloyo korka lope miweyo gi chuogi monindo kaachiel bende gi mwandu mamoko mimayogi ka chuogi osenindo. Ne gimero ni akwede thoth mokalo ne mon liete kara kochope pok mag kony mag piny owacho kawacho ni thoth jok mayudo kony gin jogo manyalo. Ne gikwayo piny owacho mondo oket okenge makare mabiro yango mon liete madira. Me being one of them. Right now, I'm a court. Ikech ngato dwa maya do masedaki for 22 years just because I'm a widow. Omiyo gima wachako ni bro konyo wadwaro ni kaka wachako umbrella mar widows ma Siaya. Wadwaro ni mondo wabed gi pro bono lawyers manyalo konyowa nikech kuma chuo thoe ni pesa bende onge godo ngato tuterie court. Pesa midwa kuomi mondo olosi wachno is over 150,000. Gimoko chako biro koa malo to kuchopnwa gani keche pok wachako bura motegno. Koro mane gima awatimo kawuono ni mondo wabe wariwre kamoro achiel mondo wan wang'ie konyruok kaluwore gi chandruok ma wan go chien. Wan gi jo skul, wan gi nyithindo machandre kon gi kocha kaka gichopi mbele sirkal tamo waka. Gimoro nyalo biro, gibiro kiluongo ni gig mond liete. But jogo makao gi ok gin mond liete. Nikech koseluar e lwet waluongo ni wanyenye madongo go. To miyo mana jogo man kod chuogi. To mond liete kata komi mon 2-3. To modong donjo mane okapogi. Kawuono ni chieng'wa. Akwayo ni kanyama biro yiero jotelwa. Akwayo ni Nyasaye ochano. Gidwanwa factory moro ma mido kata maloso sabun ma vido mondo konywa Siaya ka. Mondo wayudie kama nyithindwa nyalo tiye. Nikech factory no madang konywa. Ka nyathini tiyo, ting'eni tiyo. An aonge go mang'eny, walamo mana Nyasaye to tena agombo nyalego. E weche mag tuke en ni Terenoville notieko e saa mokwongo mapiyo e piem mar Safari Rally kidieny mar Shakedown e piny Estonia gi dakika 2 kod nyiriri 54. Ne otieko nyiriri 0.4 e nyim Toyota Gazoo miriembo kod Kel Rovampera ka jariembo wadgi mar Hyundai Ot Tanak notieko e namba 3 e kidieny no. Estonia e piny mar 7 mar Safari Rally molo e kalenda ma sani kodong' gi pinje 6